Fuong'ruok ne obila ma pacho kaendi e bang' migawo mar obila kokalo kuom migawo mar arita lando meto mar osara ne obila ma pacho ka NPS, obila mag jela kod NYS kaluwore gi singo mane jatend piny Kenya ochiwo kaka yor bero sekta mar arita. Chenro no biro neno ni obila duto ma pacho kaendi omedo sachgi chakre higa mar 2024 dwe mar 7. Chenro no ibiro tim e tiel 3. Lidio Keyo nigi lero. En lendo mane ogol gi jatend piny Kenya William Ruto, lendo mane geto bero ngima obila kokalo kuom chenro mar meto margi mar osara. Kaluwore gi lendo no, obila ma pacho ka manie lewo matin mogik biro yudo omenda maromo Sh57,700 ka oya Sh38,975 ma gisebedo ka giyudo, kama en medruok mar 48%. Obila ma osebedo jopuonjre ma osesidhi mondo mi odonji tich biro chako gi osara mar Sh29,296 ka oya Sh20,390 ma gisebedo ka giyudo, kama en medruok gi 44%. Obila mag NYS mani lewo matindo mogik biro yudo omenda manie kind Sh26,222 kod Sh37,912 kama en ka oyayo omenda mane giyudo chon mane nie kind Sh19,800 kod Sh32,315. Chenro ni nyaka sani osegiki 50%, to ka ochopo e giko, obila manie ngadho malo mogik koriwo koda kabado obila mar apisa mag jela kod NYS biro yudo osara manie kind Sh32,548 kod Sh576,120. Chenro mar meto mar osara ne obila biro chakore dwe mar 7 higani, kendo ibiro chulo obila omenda mag gi momedigo 2024 dwe mar 7, ka chenro no ibiro timie kidienje 3. Bad migawo mar obila National Police Service nyaka sani motelo gi 57.2 ka obila mag jela gi NYS luwogi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.